events. E kinde ni ma oganda mathoth osechako hingo nyasi mag sikuku e kor gwenge, moko kuom jopiny ochako chenro mar bago tuke mopogore kaka achiel kuom yore mag keto rowere modich kendo tegogi gi timbe mag machienglo. Mane kane gilose sach tuke mag Nyalenya Super Cup mobage skund primar ma Nyalenya ka chung od bura ma Ugenya, moko kuom jopiny opuoyo chenro mar kelo rowere kanyakla ka gikwayo jo ohala matindo mondo ti kod thuolono e bero ohandgi e kinde tuke. Tuke mag Nyalenya Super Cup oba kod Medusa Steve Ogola kendo oywayo timbe mag joma chuo kod wakeini. Okelo vijana pamoja nikech jomoko de koro nitie kama imadhe kong'o, jomoko de nitie kama imiele thum no bende okony ngimawa kod sani. Okelo vijana pamoja mondo mi at least wanwang' gima wanyalo loso go future to gi upcoming juniors. Provide ni teams with uniform, ball training, tournament ni rang'iny mamalo madwarore. Koro wanyalo duoko ne mana erokamano kuom tim maber mokelo kae. Wan kaka Nyalenya Stings nwaikre ne kendo wan gi geno nwa dhi tinyo. Games will kick off kawuono very early in the morning. Then we are expecting to have a final game at on 25th. Samawe empower community to the whole business fraternity bedoga empowered. Koro ne jo biashara man around arwako umang'eny kelnwa uru gik mwanyalo nyiewo, kelnwa uru gik mwanyalo tiyogo, chokrok ni konyowa mar mondo wagerre kaka community. Neno kendi ka Walter Nyambaga bende ntiere koda tuke mage mabende dhi nyime gweng'ne. Walter Nyambaga Conference League 2025-2026 omiya kendie duoko mag odiochieng' mokwongo kako Weru ogoyo Kobugo gol 1-0, Nyandago oloyo Wipers gonde 2-0, Matoso gi Sereno wuok